kaunti manyatike ywago rach mar apeyni e gweng'no ka koro gidwaro mondo mi piny owacho mamalo kod mano mar kaunti okonygi e loso apeyni. Giluwo ni kethruok mar apeyni rocho chenro maggi mag ohala kod weche wuoth kendo ma koro thiro dongruok e sub kaunti manyatike. Jafwambo Jo Juma ne giler koa e kaunti ya Migori. Gimiluongo ni maendeleo onge manyalo timore yoe matimo gimoro amora, obed sikul, obed osiptal. Yorni to koro wasego koko matinde waol. Apaya mowuok Nyakweri nyaka Luanda, men badh apaya ma igero kod piny wach mamalo, matudo Masara kaachiel kod Sori, magedo mare osekwamo kuom higni mathoth. En achiel kuom mago majdegwego mag Modi koro ywago ni okalre. Mine wama bende dwadhi nyuol. Inyalo ka dhako kaka ne piyo imone, dhako nyuol e tie togo. Olosnwa kata mana kinyalo kata mana pawach yoni. Yoni wasego e wi mwaol. Kada bende jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare gwenge mag Nyatike e dwe mar aboro mar higa mag 2014 ne osingo ni apaya ni dhi tiek losi machiegni. Jodak mamodi wach ni apaya ni gedo mare koro ok dhi nyime. Jodak mamodi gi kawo tele kod Alphonse Moth wach rach mar apeyni e gwengego osethiro chenrogo mag wuoth, mago mag somo kaachiel kod mamoko. Kochakore gi Odanya nyaka Kolango. Yo en bugo makata mtoka mok nyalo kata ja pikipiki owuon ok nyalo ka koth ochwe kata ja tielo in owuon ikier mok nyal kata mana luwo yono. Wakwayo kony gweng'wa ka Jotendwa oluore gi jomoko ma jochiemo mosiko mane iber ng'ama dhi timo ni kama onge jopiny matimo gimoro kiloso ber ni to jopiny dhi neno ni iber. Gi wach ni kata yorego mag yudo thieth bende ok osebedo mayot nikech giyudo pek e chwalo jotuo osiptende nikech rach mar apaya. Wan ka gi kwere gi de kwara ni kata kaka udwa dhi chamo misara adire misachu gi ok onyal dhi nikech ndara to wan gi jotelo. Wan karwa ka sani dhako madwa nyuol tho gi yuka nikech ok onyal nyuol. Jodag Modi ywak ni piny owacho mamalo kod mano mar kaunti osejwang'ogi e wechego mag apaya. Wan waonge ndara ei Modi, chakre Modi from Modi to Luanda nyaka Nyakweri waonge gimiluongo ni yo. Ma wan wachalo jok mano nyume bugo. Wan no nyumwa bugo mano kong'e ni wan jopiny kendo nwago ombulu ne jatelo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jopuonjre mane ok oyudo grade materogi mbalariany e penj mar klas 12 ma higa mokalo e counties ma Kaluo jiwo mondo mi ochak oro kwayo margi kuonde tiegruok mar tije lwedo mag nyalo yudo lony mabiro konyogi e ngimagi. Tend kuonde tiegruok mag tije lwedo mopogore opogore counties ma Kaluo koni kuonde tiegruok magin go ne ko thuolo makare mar chiwo tiegruok ne jopuonjre mane ok oyudo grade mar mbalariany ma ginyalo yudo tiegruok malong'o. Tend kuonde tiegruok mag tije lwedo go wacho ni sirikal sani oketo maino e bero kuonde tiegruok ma kamago ka koro gidwaro mondo mi rawere lony manyalo konyogi e chugo thuolo mag tije kendgi giwegi bang' tieko tiegruok maggi.